Erokamano jawinjo, wadhi e tich ariyo ma wach maduong' mane tich ariyo wacho ni kwayo kech ma kisomo chakre Daniel 9 chakre 3 nyaka 19 en somo malach jawinjo, ma akwani kaw mumbi kendo isom wechego mondo iwinj tiendgi makende. To wadhi ng'iyo weche moko adek ma wanyalo yudo kendo wanyalo puonjore e wach lem Daniel ni. Iyudo ni mokwongo onge kamoro ma Daniel kwaye mondo oyarne kit dhier mane oyudo jo-Yahudi, nikech nong'eyo gimomiyo, kendo e lembe kanyo okwanogi. Kaka kisomo Daniel 9 chakre 5 wacho niya, waseketho kendo wabedo joricho kwatimo marach, wasedagi timo gima ne ichikowa ni mondo watim, mi waweyo chikeni gi bucheni. Mar 6, wasetamore winjo jotichni ma jonabi mane owuoyo e nyingi ni ruodhiwa kendo ni jotendwa gi kwerewa kod oganda duto. Omiyo Daniel noseng'eyo gima ne joge otimo, omiyo nokokawo thuolo mar kwayo mondo ong'ise ni to jogi kaluwore gi burane ne gitimo ang'o maduong'. Nong'eyo gik mana jogo timo. Kendo wang'iyo ni e giko mar Daniel 8, janabi ne pod ok owinjo tiend kor mar higa 2300. Kisomo Daniel 8:27 ng'isi ni chapter no rumo to Daniel pok ong'eyo maler tiend kor manong'ise mar ndalo malachno. Mar 2, lemoni en kwayo mondo oyud kech kuom Nyasaye, kendo ka Nyasaye nyalo timo ng'wono ne joge moseboth kendo timo richo. Mang'iso Daniel chunye bedo malit kendo odhi ir Nyasaye komanyo ng'wono, to komany ng'wono kende mare owuon, to kwayo ne joge duto ka Nyasaye nyalo timo ng'wono. Jawinjo, en wach mar muolo. E yo makende waneno paro matut mabiro e kinde ma Injili odonjo ne ng'ato, ne jogo ma joricho ma ok owinjore oyud ng'wono gin giwegi. Kata kamano, manyo kech kod ng'wono mare pok giyudo. Jawinjo awacho ang'o? Awacho niya, ni seche moko misomo wach Nyasaye kata iwinjo ka ng'ato yalo miwinjo ka wach Nyasaye odonjo e chunyi, en thuolo makende ma iwinjo ka ng'ato mane jaricho paro donjone mondo kwa ng'wono kata oyud ng'wono ma en owuon ne ok owinjore oyudi. Kata kamano, iyudo komanyo kech kod ng'wono mane pok jogi jo-Israel oyudo, nikech wach machando chunye kendo neno ka jogi dwarore mondo fweny teko kod richo mane gitimo mondo duok malemni oduoki. Jawinjo, koro en gima ber ni Daniel nokawo chenro makende ahinya mar wuoyo gi Nyasaye e lo jogegi. Mar 3, kisomo Daniel 9 kare 18, jawinjo, kichako somo 18 kod 19 wacho niya, abro somo: Nyasaye, winja kendo ng'i kuma wantie, mondo ine thagruok ma wan go kod masira momako dala miluongo gi nyingi. Walami nikech ing'won ahinya, to ok nikech timbewa ni kare. 19 wacho niya, Ruoth Nyasaye, winjwa kendo iwenwa richowa. Ruoth Nyasaye, winjwa kendo ikonywa mak ideko, mondo ji duto ong'e ni in Nyasaye, ni ma dalani gi jogi gin magi. Iwinjo kit lemo kata kit wuoyo ma Daniel wacho. En ng'ano mosedok piny mofwenyo gino machande kendo ogandane. Okwayo mondo nying Nyasaye omi duong'. Ing'e ni nitie weche moko kata kilemo to nitie paro mar miyo nying Nyasaye duong'. Tiende ni paro kata miyumo mar lemoni ok wuog mana e pach Daniel kata jogegi, to mana nikech dwaro mar Nyasaye. Kwayo makama nyaka duoki nikech nying Nyasaye biro yudo duong'. Jawinjo, seche moko kata kwa lemo ok owinjo walem gi nyadhi, to owinjo walem kwa bolore. To kendo koponi wakwayo wach mabiro miyo nying Nyasaye duong',
wan gadieri ni lemono ibiro duoki. Inyalo medo somo Ruodhi mar 2 chakre madongo 19, 15 nyaka 19, kata Mathayo 5:16, mondo wan bende wang'e kaka wanyalo miyo Nyasaye duong' kod weche mowacho e kit lemo mwalamo. Ing'e ni samoro amora mikwayo kech, nitie weche munji tigo, owinji nonri kendi, to bing'i ane to chunyi ka bisebolori kaka Daniel nobolore, kata obedo ni en ne ok oyudre gima notimoreno, to nikech gino mulo anyuolani, gino mulo jopinyu, omaki jawinjo. Omiyo kilemo en gino maber ni kata kikwayo to kilemni in iwuon tinyenyekea kendo lemo moriwo ji te, mana migawo man Daniel okawo mar tudo Nyasaye kod jogi e kinde mane gidware Nyasaye moloyo.